Tend Uhuru Kenyatta osebet ka keto mahino e chenro mag gedo kaka yo mar nyayo dongruok. Nderni, reru, dho wedhe mag nam kod chwalo teko mag sitima ne oganda en moko kuom chenro ma osemiyo omenda mang'eny mogik chakore bajet mare mokwongo mar siling trilion achiel gi bilion 300 e hik omenda mar 2013 2014. Okang' ma jatend piny Kenya no pod pako. The naysayers have said that we should not invest so heavily in infrastructure because people do not eat roads, they do not eat bridges. I have refused their pessimism because I know what a new road means to a farmer who has for decades been unable to get their produce quickly to the market. Truth be said, we have built more roads in 9 years than what all previous administrations combined, including the British, built in 123 years. Wapende wasipende, hiyo ndio ukweli wa mambo. Kata kamano, e thuolo mar higni 10 go, dongruok osebiro kod pek mopogore opogore. Kama Uhuru ne okawo telo ka piny ni kod gowi mar siling trilion achiel gi bilion 300, gowi ma koro weyo ka osechopo trilion 8 gi bilion 200. Mano medruok mohingo nyading'wen. Gope ma Kenya chulo higa ka higa bende osemedore kod atamalo 300 ka opim kod siling bilion 331 mane ichulo kane Uhuru Kenyatta kawo telo. Pek mar gope koro medo thung'o uchumi kendo choko mar omenda ma bende osemedore chiegni nyadiriyo bende koro yudo pek. Jolony wacho ni gedo mag nderni kod reru dino medo jiwo uchumi maber moloyo po nono ni chenrogo ne ochiwo thuolo mag ohala ne jo Kenya. King'iyo piny machalo kaka Israel kata Singapore moko mosetimo maber kabisa, sama gitimo infrastructural development, materials te mitiyogo e infrastructural development gi wuok e pinyno. Kaka sani kane wagero SGR, kade simiti te mwatiyogo ne wuok Kenya ka, East African Portlands ne ok nyal podho. Rai Cement onego bed ni gi expand. Sama gi expand cha, gidhi ndiko nyithindo mang'eny. Mano e kaka wa create job opportunities. Sama gi expand cha, gidhi kawo loan e banks wagi. Sama loans itimo mang'eny e bank kata bank be ndiko ji. Koro matin nitie gimiluongo ni link, backward linkages, kadhi mbele to gi kadhi chien. E higni 5 mogik mar tende, Uhuru ne oyango chenro machuok mar nyayo dongruok mane idendo ni Big Four Agenda, medo chiemo, nyayo kembe maloso mwandu, keto yot e yudo thieth, kod gero ute ma nengogi yot, en gigo mane Uhuru ochako bang' higa mar 2018. Moko kuom chenrogo osegoyo okang', kata bed ni moko kaka chiemo pod nengogi idho kendo medo pek mar ngima ma koro sani chando oganda kaluwore kod kwan ma piny owacho golo. Bang' ng'awo bajet mar piny malo, kawo gowi mang'eny to kod medo moko kuom osuru ma jopiny golo, wich bar koro dong' ne jatelo manyien ma nyaka tem yore mopogore opogore mar dongo ochumi mar Kenya. Jolony bende wacho ni moko kuom okenge ma jotelo manyien koro odong'go ok gin mayot, kaka duoko bajet chien kata ng'ado kwan mag jotije mag piny owacho kaluwore kod osara mathoth ma piny owacho chulo sani. Jatelo manyien nigi wich bar nikech odhi yudo ka agulu ni nono. Agulu jogi onang'o motieko. Odhi yudo ka guch Kenya jogi onang'o motieko. Machuno ni odhi chako gi chwero deyo. Sama ochako gi chwero deyo ni, ting'e ni gik ma onego bed ni dhi mbele dhi chuno mondo mi odhi mbele. Koro ahinya ahinya nyaka bed ni odhi ng'iyo rode monyalo dino godo mibadhi. Kodino rode mag mibadhi ka, to choko nyalo bedo maber. Government workers ma redundant oningo dhi dala. Mana kaka a family ma broke ng'ado ng'ado expenses mondo gidag on a very thin budget. E kaka a government ma broke be nyaka cut down expenses mondo odag on a thin budget. Ok inyal bedo ni in broke to ito spending ni pod itimo mana kaka kawaida as if ni in gi pesa. Kaluwore gi twak mane ogol e nyasine mar Madaraka mogik, Uhuru Kenyatta dhi e yueyo ka en kod adier ni oweyo ochumi mar Kenya kama ber moloyo kaka ne oyude higni 10 mokalo. To kata kamano, jatelo mabiro kawe bang' yiero ni kod wich bar mar kedo kod pek mar ngima ma ok nigi ranyisi moro amora mar dok piny. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.